Mae kama wantiere sani to bang' winjo sigana no wado adonje twak mana machuok ahinya ewi romo mane obagi kaunti mano ma Kiambu e gwenge ma Limuru, kendo kanyo e kama no bagi romo no motis kanyo ni Limuru 3 kata romo no mar adek mabagore kanyo mari mugi weche mag siasa tenya mag masa mar piny Kenya. Nitie ka kod jalony weche mag siasa adamiye thuolo mondo mi olerno mane kama gigi duto ochomo. Wendo na otieno makawuono en Tom Nduku, jalony e weche mag siasa. Tom Nduku arwakini machiegni e twak otieno makawuono kamwa darange jatend piny Kenya kaluwore kod romo mar Limuru mar adek opuodhi kaka ogai e weche mag siasa e masa mar piny Kenya. Yudo lendo no kabuok kose ni gimoro mane ing'eyo ni dhi bedo? Ing'ene gin oganda ma osebedo kan nigi luor kuom jotendgi. Kendo ging'e somo yamo. Kendo ibiro nwang'o ni kata diere mane ni Kibaki gumatiba nitie. Sama ni gibedo piny bugi nwang'o ni Matiba makoro dhi bedo jaloch. Kibaki ma dhi bedo jaloch. Ni Matiba dok piny. Uhuru no dok piny. Kendo bang' mano ka sama koro no chopo, sama koro Uhuru kao piny. Ne jomodongi odok piny. Koro gin go oganda ma very organized. To mondo ing'e ni gitimo wach ma koro neno gibiro go no. Jopiny osoneno ni kura neko ne nitie ng'wikruok manotimore nigi mane ging'eyo ma koro gineno kendo ginegi winj wuodgi karade gidhi maber. Emomiyo koro neno ka gidok chien. Giwacho no, ne wa make a mistake. To kwanya dong kwa onge teko. Teko wapod kuom president machon. Ero kamano. Kwarango chien, ma en romo mar adek mar Limuru. Nitie Limuru 1, Limuru 2 kod ma Limuru 3. Yes. Romba ariyo mokwongo jatend piny Kenya mano senindo kendo mano sewuok e apis Mwai Kibaki negeto kao jomasa mar piny Kenya mondo mi olut ombulu ne piny ne katiba kinde mane kalo nitie ombulu mar yes no e referendum mondo mi orang ne dier ka odhi chomo kama chal nade. Mano no mokwongo. Mar ariyo ne kinde mane William Ruto kod Uhuru Kenyatta nigi bura ICC mano higa mar 2012 kendo kanyo oganda jomasa mar piny Kenya ni nonyis kama giluwo go uru ombulu ne Ruto kod William kod Uhuru Kenyatta. Romo mar adek ni bende ochal gi mise mosebed ka iketo manya kelo agenda ma wacho ni ma en agenda mar jopiny Kenya duto. Ing'en papilo no Limuru conference no. Kenya dok chien tipo no 1966. Ene mano kelo vice president Abori Kenya. Kama ne kure Jaramogi resign go. Koro kenga budho makidhie to you take ni gik mawach kanyo gin gik tugo. Mae momi ibro wacho ni chieng' manene yan kendo ganda ma joma sawa gi gin ga joma riek gin girango gik ma giyudo kod sama gin woko to gin woko nango emo bibro nwango ni sama ne gigoyo katiba cha ne gin include nyaka joma ai piny mar Eastern Province nike mago be gikaw kako ganda gi to girango ni ka county government obiro odhi konyo marom nade ior gik mwan go kaka agriculture infrastructure mar wadhi bedo nade jo wadhi somo nade pesa ni kwa yudo wadhi tiyo go nade emo mineno ga ka giluongo ganda gi mondo giwuo mondo ging'is gi no gini kikupinge abal odhi nyuolo gi maber tadier kirango sani e piny masawa county government usotiyo ni gi maber moloe kamora mora kendo giso deal go ma joma luwogi gina jo Somali to jo Somali luwogi mana nikech ang'o jo North Eastern luwogi nan kechango gin gu population matin ogirom gu jogi kori ng'ene sani bro nwa ka agenda gi mabende gi chiegni chike en waduto wagolo tax kik wagol tax makonyo kamoro to wan to odiwa i pesa matin mane kama gi chike gin joma economically viable gi think on the economy all the time emo bro neno kane gin sama gin go problem to gibedo piny kane gidwaro loso wach katiba ema ne iketo go Limuru 1 margi makoro wang'eyo ni ka gibiro to gidonji Limuru 2 Limuru 2 ema no make a president masani giwacho no patron margi no kendo spokesperson mano bedo president ngenye ni ka gisodhi kacha giaga ga agenda magidhi sell on the ground kamano e kinde magisebedo karkae Tom bende waseno ka nitie pogruok maneno abila mwaneno sani ni mar nitie kweth mochung' kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane opanjo ne romo matimore Limuru odiochieng'ni ma kawuono to nitie kweth machielo moting'o Jeremiah Kioni ntiere kanyo Martha Karua kod Langi mana kama ne gintie kacha romo mar adek mar Limuru pogruok e paro machalo kama bende osega bedo to koso mane chenro magi chandrego ka gidhi nyime siasa mar
joma sawa kidwa range maber ing'eni Kiambu kiwinjo ni Kiambu wuoyo mano Murang'o wuoyo ma joma reserved gin ga jo-Nyeri to kinwanga jo-Nyeri ni gini onge magi joma biro bedo relevant mago joma dung'o kata ka mogik wasoneno gi kata kane multiparty ochakre nitie joma noringo bodhir Matiba daka mogik nitie joma noringo bodhir Kibaki daka mogik iwinja koro jok mineno wuoyo gi magi to wuoyo nikech they want to protect seats magin go sani but gisosomo piny bu ging'e ni jopiny kucha okunya ne tiem riembo mane joko winjo masani gineno pekne nikech ing'eni koro kidwaro tax to ng'ama kara Nyasaye noso gwedho manie ngima maber gi sani gin joma sawago in terms of production agriculture ibed ni dwaro kata ne inde joma temo gi economy banking system gine ma gintie joma ran private schools gine ma gintie to kuondege ma taxes ochime iwinja koro giwacho no okay nikech ing'eno oganda kaka oganda ma North Eastern en ing'en kodwa nyiewo odi to biro go cash money makamo chule tax onge en pesa no komi sirkal en tie kama kaka okalo pesa ne buchop ka ng'ama ng'eyo onge to chulo cash iwinja ng'ama koro gini hinyoga en ga jama sawa kech jama sawa ni ma entrepreneurs miyo gigiran ng'eny kucha kamano nitie gik mathoth ne mantiere kar katom to jogo mane luongo romo mar adek mar Limuru gin jogo maneno ka gima ntiere Azimio ka gima gin jogo mathoth gi jo Azimio nitie jod bura manok mane nitie kar kata manyawacho ni tiyo kod sirkal machiegni wana kato wa Mushomba e kin jotelo mamoko mantie kar kanyo loso kata chuogo riwruok manyien mar siasa maguluongo ni Haki Coalition tiende nang'o ne bedo Azimio la Umoja One Kenya Coalition ing'en ni sani ji are thinking together iwinja sani ing'en gik mosotimore gi ji piny odeyo to mane kane Forum for Restoration of Democracy nochakre nochakre ka ji duto ne piny odeyo kane ji piny odeyo mang'ama nochake mogik ne en Matiba goro biage jaduong' Raila Amolo Odinga mage joma nochake ae Jaramogi obiro ae the steering committee kane ji osonwang' ka gicho mako mach maber nikech ing'ene mokwongo ing'ene kane Matiba wuoyo goro bia gi Jaramogi to pod ne ng'ama iluongo ni Muliro kan thenge ng'ama iluongo ni Shikuku no kan thenge koro bang' jogi ka gicho osomako mach maber ma jaduong' Raila Amolo Odinga osomaki omak Robia omak Matiba koro aka joma ne ni tok gini Jaramogi Bamarez Muliro Shikuku Gachoka koro giwuok oko ting'eni kidwa ng'eno oganda ma joma sawa ni riek kane gorok ni independence to gichuru emantie to ka gichuru woko kan pip kama Kenyatta woko kijala ne pip to gichuru weyo kanyo chawa gore ni second liberation to Matiba ne jela to Gachoka nitie to ka Matiba woko kijala ne chip to Gachoka oweyo en koro onge koro gin go oganda mo kinyal kiwinjo ka giwuoyo don't take them for nothing sani gimineno ma giwacho no gima gisong'eyo no gibiro dwaro presidency iwinja koro wan kaka joma ni Azimio wane manyakwarang ni ere kaka wa tighten our belt within these people mondo waneno okay wanyalo bedo piny bwago mbaka bwa wachine machane umiyo wato ne wakier matin ne wakier in organization ni waduto ne wantie jo Azimio ero ne technically ne kwade maber be pod wanyalo nwang'o kamano iwinja kamane thuolo mantiere kar to ko chal ng'wech moro mineno masani jowa ma joluo chako ineno gin giringo kaka oganda wan to tindi ibiro winjo ni ng'ane dwaro kawo succeed Jakom en Mombasa moro ni sijui ni kune moro sijui ni kune ting'ene jogwa madongo oling kamano Tom ka irango riwruok cha en mar siasa watieko gi kasani ma paro mogik mantiere kar kae oganda luo wasoma ng'o ka wuok kuom rombe mwaneno ka dhi nyime masa mar piny Kenya gin weche gi mag siasa bende waikore ne twak machalo kama mondo bede gwenga ing'eno ng'ama nyalo ga organize gigi buji winj maber ineno ka Jakom kanyo cha dwa bedo kata jatend piny to Jakom ema no organize bura Kisumo ene muluongo professionals ene muluongo joma nadi buji owuoyo jowa mang'eny okoso bedo jomar wako gik bilagi koro en a challenge kwa dier wadwa ringo kaka oganda to ng'wech moro mwaringo kama chal ni waketo no Jakom koro dhiyo idwa yier ng'ato Jakom koro dhi sijui ni idwa tim ng'ato nade mano gima koro wa ae uru omiyo gima duong' mwatim wabende wakopuru jogi warom kaka Jaramogi Oginga ne romo ga gwenge
And that is how we can succeed kakoganda. Ero kama na Tom Duku. Yes. Nyakwara moge jwang. Mano Tom Duku, jalonyo weche mag siasa. No, weche gi mag Limuru 3. Rom mar adek mar Limuru. Gikanyo ang wakao penjo kachal koda kata penjo paro mabiro kanyo e ote mayorono machuok e layo mag tudruok e Ramogi TV. Wakayo masani ka uduogo weche manyen pod dhi nyime. Kik dhi mabor.